bueno. Usted es ingeniero. Ahora no gusto. Dia nama porti sa ini semua kondo meu kunyu. Yo asimbe. Tokat mawacho kenda nyaka siga. Mheshimiwa usiye. Niko toang. Ah. Ele Wangni wabir. Umera jo Muhuru enjo kanye. Jo Muhuru. Umera jo custom. Jo Migabo. Umera jo Kobimba duto te, yani jo Muhuru duto te. Omera koni ni wangni to chimo wa. Wangni ochomo wa kapier matindo. Kenda kono jo Muhuru duto te. Akono jo custom. Akono jo Mugabo. Akono jo Bubimba. Omera wuguru wako duto te. Chief Friday madi bedu Tarik Prario Rio. Mano this week. This week. Budo chimo ko ywa club. Muhuru. Oken buda. En budo masirias. Kendo kanyi dwa winjo thumbo senduto te mar kodha ukane duogi. Beda bedo humor. Kanya pocho. Bedo humor moro njo. Wakonyo mana miyo wedo chiemo kik wabawa wako dembe mboso ndoka nyipoto. Akoni wuok oko chieng'no. Dhi bedo Friday. Tarik Prario Rio. Omera mit maratari jo Muhuru kasa. Kendo piny lich omera ne wagole chon nikech mondo chak kuyo gi mino di chon koponi dhako go ikwa e rusa. To koponi dichuo go ikwa e rusa. Chieng'no budho chimo ko ywa club Muhuru. Jo custom woguru oko. Kendo ne jo tagache pier piny nam piny. Woguru oko duto te karombu budho chimo ko ywa club Muhuru. En budho ma serious. Kena koni MCs madhi miyo ji nyiero kanyo kata dhi luongo wach wan gi MC Ozoom kapita. MC Raymond Mariek benitiere kanyo mara MCs dhi bedo kanyo machalo lo. Woguru oko mondo wamielo seno mina Awiko mbata kwa chuda chula nyomolo. Japido wethuolo. Kanindo tero toto. Chwadi gimi chwado. Useno mina Awiko mbata kwa chuda nyango. Club Muhuru. Omera woguru wako duto te karo. Donjo Omera donjo be yo goelo. Get pass kendo selling 200. Yani ne ine no to 200 no bed mos and bed mos. Ine no 200 no inyalo neno send live inyalo go kode picha inyalo mako kode video. Nyaka namba simbi ni nyalo ka. Yesa kelo mera Niyo kino machamo de betano. Oin. Koni kuto wakona na nyalo.